gigo miluongo kata ne data. Odiochieng' ma kawuono data privacy day dhi bedo kacha kachako odiochieng' ma kawuono gi nonro mopogore opogore ma dhi bedo kacha ka itimo. Wacho kanyo ni odiochieng' ma kawuono ka isidho kendo ka iketo e lela ni nonro mari onego bed ni irito. Arita makare makamano onego bed ni wuok kanye. Nonro makamagi ahinya e kinde ma wantiere e piny man gi lony manyasani ma itiyo godo e mbui e timo chenro mopogore opogore mag ohala. Mbui en gimoro ma oganda mathoth bende tiyo godo. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo gi mor ahinya ka wakelo ni gigo achiel kachiel. Mano wacho ni Office of the Data Protection Commissioner. Mano bende dhi bedo kar kacha ka bago mano romo kata nyalo bedo chenro mag puonjruok ka oganda mopogore opogore bedo kanyo ndalo ariyo machako odiochieng' ma kawuono tango rumo kiny. Mano e kar romono mar KICC bore Nairobi kae. Kae wacho kacha ni sani en rango ere kaka inyalo rit nonro ni e yo makare e mbui ahinya kinde ma oganda bende tiyo gi mbui e yorego mag timo ohala e yor bero uchumi. Mano bende ang' waluwo ni achiel kachiel ka ang' gichopo mondo mi ang' wakelni wach makamano bende achiel kachiel mana e Ramogi TV. Nonro mari gigo oting'o nyaka password, gigo oting'o pin mari, rayaw mag kuonde mikane nonro magi. Ere kaka inyalo ritogi e yo moro makare mondo ine ni gigi duto ma in godo ochopo e yo makare maonge ng'ukruok moro amora kata ng'ata ma odonjo kendo rocho ratiro mari kotenore kod wechego mantiere mbui to ahinya mago motenore kod loso nonro makare ka ichiwo arita maber. Kamachielo bende nyakwara Ramogi Ajwang' wadani waranga kamachielo mano Sarah Serena